Mondo giyud pesa maber. To waseneno kata, for example, Homa Bay, Mheshimiwa Gladys Wanga temo kabisa. Kendo waseneno ka jatelo mar piny odhi kucha many times, almost six times. To dware ni wapenjre ni to ang'ono momiyo nyalo, ang'o ma nyalo moro kata excite Kenya mangima mar mondo ging'iye Homa Bay. To nitiere gik ma specific ma kata mana agencies mopogore opogore kaka Ministry of Defence sani gintiere gi kama ilose shipyards along the lake region. Wapenjre ni to koro counties wa makaluo, nikech mage kama jowinjowa mang'eny sani aye. Ere kaka sirikachwa mag kor gwenge nyalo kawo pachwa mar mondo wati kodgi, mondo challenges mahinyowa ka mondo wawerego, wagwere godo? To mogik, Joyce, bende waseneno gimoro manende mheshimiwa oluongo miluongo ni mibadhi, corruption, bende hinyo counties wa. Of course, corruption to ng'eny e sirikal mamalo kae, nikech kaka gik moko itimo ok wane ka itimo maber kaka chik dwaro, but dware ni mondo wang'iye ni to ere kaka wanyalo enhance citizen agency and accountability. Tarik 10 mar December, as County Governance Watch, wadhi launch report miluongo ni State of County Corruption. To king'iyo repodno, ng'eny gigo ma county timo, jopiny wacho ni gikia kendo duondgi ok kaw, pachgi ok kaw, kaka pesa itiyo godo e budget ma giseloso ok ging'eyo. To mano is one of the ways ma especially our Luo counties kata counties ma mawinjo Ramogi TV nyalo chako ng'iyo ni to ere kaka wanyalo strengthen citizen prioritization, nikech kiseketo ji e networks, for example, kaka jok ma uso omena ka, manyiso ni koro sama itimo public participation to ung'egi kendo gigo ma giwacho bende unyalo timo. Ka nitiere waivers kaka ma mheshimiwa ma Murang'a County otimo ne joge ma maloso chak, the same thing bende wanyalo benchmark ma water nyaka Siaya kata Migori kata Homa Bay kata mana Kisumu kocha. Omiyo nitiere gigo ma bende wanyalo learn from one county to the other, but ultimately to en political goodwill. Counties wa maka Luo nyaka bed gi political goodwill mar timo gigo ma jopiny dwaro, particularly kaluwore gi kaka ikawo kodgi pach jopiny kendo iketogi ayanga kaluwore gi kaka chik dwaro. Kamano. Iwacho kanyo makare ahinya kendo adwa nasoma ne